ni? Iseyo jatend piny Kenya koso jogo ma mibadhi mieno kaka jood bura? Nikech giwacho ni gini okwakogi te. Ma be sani gima lich ne jood bura ok ni onge mibadhi. Giwacho ni owach ni nigi te gin jo mibadhi to giwacho ni ot maduong' ema mibadhi onyake mag lich. Ng'ama inyalo se iye kae? Ng'ama chiwo asoya koso ng'ama kawo? Idhi seyo gwang' tise gweno. Ee, jogi te nyaka wasegi nikech sama ogol pesa ni kata sama gigi timore be ok ing'eyo. Sama samoro gir ng'ato mogolo ne pesa mondo mi odhi maber ok otimore koro eka iwacho nikech jood bura be pok owuok mana kaka ineno iwache maler ni niya pesa ni to onge to samoro ube kuketonwa ineno kabindu moro jomoko ne nie cho oa ni pesa moro nitie kaka ne timore kuondego. Nyaka wase jogi te. Jotendwa ma waketo kagi nyaka wasegi ma wanyisgi ni mibadhi e gima onego bed ni ikedo ne saidi ikedo go mondo kik obedi e kind jotelo. Ng'ato bed ni tiyo tije gi ratiro. Kik imiyi pesa mondo mi ipass any bill e parliament mokel. Kik bed ni ker be kadwa timo gimoro to nyaka obed mana niya odok e ofuko chien. Ng'ane gira cha biro kanyo ber to ok ober ahinya to ang' une kaka utimona. Koro nyaka be jogi nyaka wasegi te mondo mi giti e yo malong'o. Ng'ato ka ng'ato oti tije to yore mag corruption gi to ng'adi oko mondo kik bedi. Wamed miyo jogi pesa, jok ma kedo gi mibadhi, migi pesa moromo institutions maggi mondo mi gine kaka ginyalo run gini maber. Ka en court, ter atera ng'ato e court mondo due process okaw its course. Kamano. David, iwacho wach moro maber kaendi ni jopiny be koro nyaka ng'ire kiyo ni ang'o ma ginyalo timo. Yes. To jopiny nyalo timo ang'o ka koro duol monego bed ni gayo mibadhi?